Mana kama nonya kwa mgajwang en kinde mar somo ote mag jopiny. Benard Kagres kandidala mar Alego wach ni Joramogi bende owere gi siasa manono. Okunyal ketho career mar youthful leaders like Sifuna and Babu Owino nikech gin Sifuna podi dhi bet Nairobi senator with or without support mar ODM. Mano Benard Kagres nene kamano. Jeremy Odhiambo wacho ni Sifuna is out of order. The feeder that feeds you, you cannot buy it. Jakomo ng'eyo kama jidhi koro Sifuna ubed mana mos kelele meke go bi kelo konyruok ne ng'ata erokamano duong' ahinya. Maka juma oyawre ahinya. ODM oguro mise mare motegno weche mag demokrasia. Mae momiyo ji nigi thuolo gi ratiro mar wacho pachgi, to kata kamano party biro miyo wa way forward. Gladys Atieno Merikaindi, Lazaro Kanyambuk bedo ni ODM top brass poko chiwo firm decision margi emo miyo dhano kaka Sifuna gini bagni ODM chal ma pod oketo double chance ka watermelon ka beto sani ODM no seketo well laid down structures kapo ni gidhi stick to Ruto kata Oyo mondo gichakre ne Ruto position magidwaro kod role magidhi play e siasa mabiro. Nono to coalition moro nyalo biro tero negi e kwayo gik magin ema onego beni koro gi kwayo. Ma Lazaro Kanyambuk Jamaguje wacho kamano e ote Merikaindi erokamano maduong' ahinya. Moro kaendi bende wacho ni Maka Juma gima oburo osewacho osetieko weche. Ng'ato kaparo ni en wuoyi moro mogo dalane to wuok e simba to ng'iso wuon gi mondo siemne kama odhi gede. Mano kaka wacho na kanyo ni ochopne Edwin Sifuna. Josiasa makaluwe mabagne giloko ODM chama mar Oganda lo. Sifuna akosawa Benard Kagres chakuduo kendo. Aito machielo kaendi bende wacho ni Martha Akinyi Maka Juma Sifuna is right. Opimu pi ni to tut maromo nade king'iyo demokrasia mar ODM. Japuonj Pinto Kondoro wacho ni kaka wanene winjore ma mit kan North Karachuonyo Ward Ramogi Kabuya ka Sifuna chalo balloon to ego bloated kuome kaka sadhe. Dwe mar 10 onyalo neno matek mbele ka. Japuonj Pinto Kondoro lieko kamano. Victor Marende wacho ni oyawre osiepna awinjo kaka ukolo weche mag siasa maler zaidi. Amor penjo eni youth mag chama to wacha ng'o e weche Sifuna. Mano is very critical. Owek pingo jakom Amolo wuod Oganda. Mano Victor Marende nene kamano. Paulino Ginga wacho ni ODM was not disbanded. If ODM continues like this, then what will they use to bargain in 2027? If you pause and look at it critically, Sifuna and some people know what is going on. Niti gimadhi mbele ka. Okay, Paulino nene kamano. An kaka nene Jakom Raila Odinga ni kende e wach broad based government. Jatend piny William Ruto osedonjo e ODM momake mafuanda. Nyime ka ODM opogore ariyo to mbi mare dhi dok piny ahinya e 2027. Kuom mano chung' mar Sifuna nyalo reso ODM ka. Erokamano ahinya kuom ote mare. David Ochola janyabola wacho ni sa 16 Aberdeen Scotland UK asechiewo winjo maber ahinya o kaka ne wacho cha. Ore chon sayo gire ka 16 emore ote mare kaendi erokamano ahinya. Jopiny oloso ni kawuono boru manade neo pamboro mudendu ndi gisiema ke ya urwati wagidawa ya. There is a message Baba wanted to pass to UDA and cannot know Mesha Kambuso ore ote ni charga gima ibagne kamoro ka erokamano ahinya. Jopiny oloso kendo kama ne kaka ginene Benard Kagres oyok ni chal ka gimitiyo kodwa. Wane broad based kata wambe ka omiwa ko ng'ejo mamiyo ji moro wambe kwa chamo gir broad based ema kosa ji chieme broad based koro wambe kwa chamo lakini ng'ama miyo wano bende owuoye gi ng'ano nikech samoro dwa deko pok ochoponwa erokamano. Okinda Ojuka wacho ni as a staunch advocates of the broad based government arrangement we are fully aware agenda ma idhiro kod Edwin Sifuna dwaro mare makende mondo tem tungo ODM to destabilize the ODM party both internally and within the broader framework of the so-called broad-based government. Kowacho ni rieknege gin mag keto pap mopie ne biro rwako tawe movement mabendo osebedo ka temo so tiende. Kowacho ni initially prior to Raila Odinga's AU bid paro no bedo tiyo gi Governor Orengo gi Mheshimiwa Babu Owino to undermine Raila Ruto truce in Luo Nyanza. However, the outcome duoko
chal ka gima gini nogo gi nyang'eng ma kaka Okinda Ojuka SG mar Green Congress Party of Kenya kendo chairman mar Nyanza Youth Leadership Caucus nene. Okay, aparo ni en kidi mowinjore ahinya. Ose miya report kani Ramogi FM oseduogo yamo tok weche manyien ma saa 3 kane gin weche ma utuche kor gwenge. Ken Apudo momakonwa nanga kocha erokamano maduong' ahinya. Stafford nyisa nitiere video moro kama oikore kapok duoko mar katibu chande koro yude maber. Erokamano ahinya. Ma jagoro maduong' mar Interior kod National Administration Dr. Raymond Omolo kanyocha loso e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal. Winja nena. Winjo ka bende wawacho ni koth machweni e mokomgo. Mano ber. To kisekomo donge nitie keyo. Kosuba komo to ringo weyo winy ketho. So ok wakoma. Wakomo manyaka wake. To mondo wake Raila nosemiyowa barabara kotiyo gi President Ruto. Wakomo e sirikand Ruto kendo nyaka wake e sirikand Ruto. Wawinjore maber. So ok wan e sirikal kaka oganda gi tielo achiel oko. Wan e sirikal fully and ng'ata kata jatelo moro amora mathurwa ka madwa kiko itwa ni gini owuoke nyaka wakwere ni mano jachien ogol. President Ruto wabro dhi e yiero kasa ochopo. Okatin ahinya asebedo piny ka mang'eny. Adonjo achako bedo active ka Kibaki donjo timo higni 10 tieko. Uhuru chako donjo timo higni 10 tieko. Ruto podonjo odhi tieko higni 10 odhi. Kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bedo ndara kata wadhi pingo to odhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo ogandawa. Odhialo ma kata kura mwamiye onge. So joluo gin joma joratiro. We are not conmen. If someone has treated you well, it is only fair that you equally treat them well. Emomiyo adona kwa jo kanisa. Jumapil ka Jumapil kuwuoyo gi jowa nyaka ugol odok e itgi mondo uwach negi adieri. Ng'ama odak kodi maber ok idago marach. Sani ka koro chako mbaka ni awinjo ni kani ji wuok. Madi biro kelo pesa miloso go nderi mokwano gi nade. Ok nyalre. Kabonyo ka wan gi division, wan gi locations, wan gi sub locations. Nyaka wamany pesa mondo nyithiwa oyud tich, mondo jothurwa oyud opportunities ma sirikal nyalo tiyo negi. Mano ok bitimore ka usaso it joma oseyudo thuolo mondo bede kombe kaka wan gi koko ma ok kel dongruok ne oganda. Wadwane ka sama wandaye ni ofise to otiyo kong'e gadieri ni oganda ne sapote. Sama Mbadi tiyo e treasury otiyo kong'e ni jodalagi support bedo ne kanyo. Sama Dorcas ni office attorney general nyaka obed office no kong'e ni jodalagi obet kode. Sama an PS mar internal security nyaka bed office kang'eyo ni kabiro dala to jodalawa ochung' koda. Ok gichung' achung'a koda nikech gin jodalawa, but nikech watimo gik ma dongo gwengewa to gi Kenya mzima. So adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje Raila oseketo wadonje ni we cannot go out. Nikech kisedhi oko kaito ang'o madhi timore? Mondo udhu ugone wa Munyoro kura mondo chako duogi. So mano jagoro
migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ka loso gi oganda mano nyocha oyuoro iko e gwenge ma Kabonyo Kanyagwal ka osiro chung gi lwasi mar siasa ma jakom Raila Odinga oketo kod jatend piny William Ruto ko kwayo jo kanisa ka oyie otero ote ne jopiny okwayo jo Kanyanam ni kadipo nitiere nyidho moro ma jo wanyalo kome ni komuru to kendo uchwe mu ukacham ma dere mekwo ber kod cham ma wanyalo chamo Nyakwar Gajwang' ko wacho ni sembe ipimo gi nyamin ni wendo ma odhiali kata kidhi ka wendo to orwaki maber to kanye makoro nyaka iguri anena Nyakwar Gajwang'. Senior wach ni pod en mana mari kapok amiyo Ken gi governor thuolo ka watieko agenda mar lengruok ma ne iparo ni ODM olengore sirikal mar Kenya Kwanza. Victor Marende ne openjo kanyo ni duond yudhe ODM kanyo kose wuoyo mano bedo tieko tika wach. To donge Marende ni bende gin ga gi group gimoro kanyo MDDA gibende nyaka gigol duonde nikech gin e joma tindo. Nyocha na wacho ni youth Ken ugi ke higni ayo 30 ana sekadhe oka to seche moko bende ka delo yie ka koro yiani to pod okikore maigi. So gima temo wacho en ni ODM kadwoko Marende gi structures ge nyaka gibedi mondo koro gima ne Raila Odinga wacho ni duond party gibro bet pinye ka gigol bro biro gima bende nyaka wache ni matendore gi Sifuna kapok aduoge mipenja ni en ni no wacho kolose Citizen TV ni bura mora mar ODM madhigo e mbaka e tich mar kata winjruok mar ODM UDA en onge kik tim ang'o kik luonge oseloge lwete nyisi ni en gi pache gi dende gi gige duto okobi bete bura mora mar ODM ma bro discuss weche mag ODM gi UDA tene jagoro mar party onego beni sama party romo to kao minutes gi Kisungu sama iluongo bura ti kodwa ni wabed piny to jagoro en Ken to Ken okoni an buchu no kabiye donge mano abscond duty to ngamo abscond duty timo nade indikone ni koro duk penjo gimomiyo konya iparo gima wawacho ni chal ka gima oketore kamoro mondo timne gimoro moko dwa timo kien mondo wang' wach dong'une jogi oriemba style mane Muturi Justin timo ne jatend pinje o play victim mane gima dhi timore mbele ka mondo koro wacho ni an nogola kacha nikech no kayie gi winjruok mane timore e kind ODM UDA samoro be onyalo loke ni nogola kacha nikech na kwero weche mag abduction nek gik ma samoro donje chuny the constituency mi wacho cha modwaro no mano ratiche ubiro timo kaka berne duond party e duonjo pi gima bende mondo achaka wachie ni tij political party maduong' en manyo telo to kimanya imanye gi yore duto emo midhi ombulu emo mimanyo cooperation nikech sama unetelo cha to gimoro nitiere no puonja e GHC to chako puonja history to chako puonja e political science miluongo ni national cake sama ilose to joma nie telo ema timo ang'o ema go mbake tema lose sami onge kanyo to mbaki ok go emomiyo political party mora iloso mondo gimanya ang'o telo jatoko ne mana ng'ama nie tao kionge tao tok nya tokni emomiyo sama wan ka timiyo Fred nafas loso timiyo Ken nafas loso timiyo nafas loso
ng'ama onge kaka George Bati ok inyal manye kuma entie ni Bati inti nene nang'o nimbe go e wi mana joma nie mesa kae mayudo ang'owa nafas. Imiya paro ndalo moko ka wadhi kwath koro wabaro walewo watugo koro merowa to Dani oseloso gimoro pacho podi gallery tugo koro cham tukino bas e gimitemo wacho dok pod tuomore kucha koro mane micham kati rado gawino giri ka bende dhi kulo koro igo mbaka gawino giri mochamo ledhini kabire wakwonga wach moro mogik ni duond buche mag siasa ma piny Kenya ka bende nyaka tenore gi kabila mora mora ko kitenori gi kabila tadiera makende en ni kwandi en mar minus emomiyo wang'eny kodgi karibu 130 gi wiye tibro winjo UDA Kalang'o, ODM Kaluo, DCP Mrema, Jubilee Mrema, nikech nitie gimiluongo ni kingmaker politics. Oganda koganda nyaka bedie gi ng'at gi moro wuodgi kata nyargi ma giwinjo masiemonegi yo to wuodgi kata nyargi ni nyaka bedie gi chama ne moro mobende kang'o wuotho to kona wuotho kama emomiyo winjo ni nitie Labour Party, winjo ni nitie the movement for green akianang'o ging'eny ka ji odhi yiero to kiwinjgi to mana mwawachon mang'eny ODM UDA nikech gini e goganda e tokgi. So political parties in Kenya are tribal. Mana diri manduk moko ma political parties act wacho ka gina mag wuondo wang' yidi sene no gi ektarangwe ka gine go office party mane man go office rangwe ODM bas kabondo gi ng'ani mar UDA benda nene kachawan kod jono dek gin so mane dira maken waduoke gima katibu ne wacho ni en wakomo to wakeyo nikech kikomo tiwe aweya to winj timang'owa winj dhi ketho cham to winj madhi ketho ema kori winjogi Sifuna gini kore winj kakoso ano kawacho nikech awacho ni chal ka gima jomoko neno ni to gini oganda luo keye manade nyocha neno ka senator maka Kakamega County Bunia Lwale ndalo moko gonduru kosiemo Mudavadi gi Wetangula ni to jawanya ma iluongo ni jakom ni yor ngero e sirikand ni chal ka gima oyute moloyo joma ne oyuto moloyo weg dala to nise winjo nyaka kari Rigathi Gachagua wacho ni mimi shida yangu na William Ruto ni sababu ile maendeleo na ile nafasi za serikali angeleta huku kwetu anapeana Raila na watu yake mani sigukoro nitie jok maneno no Uganda Luo odwa yuti ahinya kwani Uganda Luo ok chulo osuru Uganda Luo ko jo Kenya ka emomiyo Raymond Omolo wacho ni serikal masani osedhielo jaluo mohingo serikande mamoko nikech king'iyo kata lemo komari interior PS ni jaluo no bede mogik mna gieze kayo yugi ogango Ezekacha dongo to kata kapo kibiro inisome mne history adi mane sans congress go secondary mano kende tudruok ni ina treasury ka attorney general PSS kadagi so en adiera makende ni William Ruto osedhialo jaluo mohingo sirikande mamoko to bende mnaka ko wacho ni jaluo wang'ini to wakomo ok wakoma koma to wakom kendo nyaka waki ijapith
kabisa kendo mungirore sani an gi bel miluongo nochuti makwar cha ojo biel koso wanyo dalaga en moro mar mogo kuon kendo mar kibole mariamo matin kati yude ga ruda moro to belno mar sani bingene guom tek makiketo ng'ato gi guom dakika 20 kodwa ne jo Gen Z gonyere onagi gonyiri agonya miti mondo wene jo wetenagi adiera makende en ni wan kaka oganda wachulo osuru gik ma iwacho ni wayudogi gigi beyo to wayudogi mana nikech sami go mbaka sami loso national cake ni oganda Luo nitie kanyo. Handshake ne wachungi oko tiduogo tiwacho ni wani ne wawinjore ne watimo ni mbele kacha nitie gimoro maduong' marito koro un kik ulaw mage tindo to sani to wayudogi emomi ibro yudore dholucha wacho ni jowi matimo ang'o ma ichuogo piene jowi mager ichuogo piene oganda Luo jowi mager so lweny bro go oganda Luo but wan kaka oganda nyaka wabed to wapenjre ni to kama wantie ni ober kodwa nitie gik mwayude erokamano madekwana Governor PS uwe wach mar ng'idho komo gi keyo to e puoth bando ni nitie kit winy moko masodho bando mana kaka sini ne temo kete ni nyalo wacho ang'o achiel kuom gi en osogo osogo winjo sogo no owero banda ahinya kata gak bende bando motimo chak kama odonje Victor to kapok abire mano yes we go wacha chiele wi Sifuna ka tago e kanyo to ken tieke to dio tieko yes penjruok mi penjori ni to Sifuna be nyalo tek head on jakom kech iwinjo ka japiny moro penjo kacha ni jomoko dhi baro party ni Babu Owino kia gi Sifuna giwe wuondo raweregi giwe wuondo nyithindogi babu pod rep kikori pime gi jakom kanyo pod ok oginene kanyo pod ok ochopie wawe kete kama onge Sifuna bende pod rep ka Sifuna mulo mwanduge mo winjo koromo lwete to kinyo wuok awuoyo kuom mwandu Victor nikech ng'eni mwandu gi makimulo ine ming'e gime paro to charo mokama bas koro kumulo mwandu gi mowinjo kopong'o lwete maber to kinyo odhi adhiya ka register of political parties gach to chako party ne iwinja kose chako mare to koro dhi opimore godo kaka ni neno rigiji obiro gi DCP cha no mulo mwandu gi oyudo koromo lwete kae to koni eno chomore gi William Tir ang'o momiyo waloso kama gimi winjo je wacho tiwinjo PS Omolo cha wacho ok nyal timore ka jo oganda Luo ok losi twech achiel podo ko budho kendo wiki kwil ni mana gimi winjo wacho ni bang' yiero mokalo nitie oganda Luo moko ma jomoko manoreto State House kacha to kata doko ni ne gireto ka nyocha jo Gen Z dwa golo William Ruto e telo ne ok ginyal konyo William Jakome moduogo e rescue mar William kokonyo godo piny Kenya mondo bede kwith mag jonjore kik dhi donjie ang'o mane jakom miyo jakom bedo ne mayot mondo bino res kor William nekech en gi dhano bang'e nekech dhano maluwe lose twech achiel mae momiyo ojienda gi jok mane otelo ka nyocha ne ok nyal konyo William adier nyaka wawach ka ne William okelo gi mondo ne gi med number kaka iwinjo je wache cha e parliament kacha kinde cha to ka koro ni dwaro mbi makoro ng'ini tere kaka inyalo pim ratil to William wedo ka jakome ng'at man gi mbi mane nyalo konye e gima sini ne temo wacho cha ni kaka kit siasa maro gi dun buche mag siasa ni kodwa nyakwa bede gi ruodhi moko masiemo ne oganda yo monego bene luwo koro yot mondo jatelo maduong' oti gi ruodho oganda gi mano nyisi ni kene jatend piny nyalo yudo kane jatend piny nyocha ne nyalo yudo migosi Raila Odinga to mamoko 200 manyocha notelo State House ka koro chalo ka yiem nono kech koro gin koro gi weth koro ka jakom biro diche to jakom biro gi ji e toke ang'o momiyo biro mar jakom ni entie wach madwa na ten gi gima ne PS wacho cha biro mar jakom ni bedo important ne oganda nekech luor mar jaluo osebedo ni jaluo loso gi duol achiel ODM wano kwan jo party
sama wan kae wan jofwambo to bedo sama wan jofwambo kae wawacho dholuo tini wan oganda luo mano ok nyal golo kuomwa bedo ni ODM lose twech achiel no okelo nyadhi ne oganda luo Kaluo en achiel kuom simba mag siasa mar duond bura mar ODM. Eni luor mar oganda luo masama koro joluo kineno ka sama gin ka yande dhano do juru pak dino ka gimiel gi machungwa go dhano miel to jite wacho ni mago oganda mane kato doko ni ODM ni gimbi e piny Kenya mangima oko to gi koro kapo nono ntiere ng'at ma samoro neno ni oromo to chiko yie imbi wuoka titi mango ichako mari kata wan biro nyalo wuok ni kawuono koro wabiro kaka wanene wa register kaka political party ane treasurer sasa kaolemo ana ka secretary general kama sifuna ueno kala bia uo Karana party leader. Koro se kao giteko ngi mare. ini bedo vice party leader koro party ni giwegi mano kaka Jay wachoni emomiyo japiny masamoro dwani podwa luoro mabor onge luoro gi party ka party ni giwegi DCP en mari Rigathi Gachagua UDA mar William Ruto emomiyo ka nyocha ne malala ondek ni matin tineno kod ire oko Sani Hassan Omar ema loso kacha sama in secretary general mar party okiwach pachi gimineno Sifuna temo masamoro bende babu gi jok mamoko temo no baba nyongo no temo gini motingo bade anyang nyongo professor otemo kosoko temo licha enya orengo temo kosoko temo mochung president sani gin kanye giduogi gini oganda luo lose twech achiel samoro wambe wuok mager kodgi lakini ka koro gik tadiri chung maduog diet kar kende penjo maduong makoro wapenjo jotelo kotelnegi gi PS Dr. Raymond Omolo ni sama koro giwacho ni wakumo ni japiny bende kumo koso jotele makumo kanyi ochopo 2027 jopiny biro penjo mbade ni nomi lemo ni eru nyiso wani wane serikal itimo nwago ang'o sani japiny man Kanyaluo japiny man Ndiwa penjore ni to nyaka nyocha wandae mi ministry mar energy ni ang'o mosekonye godo stima bende osechopo kama odwaro mbadi bende ang'o mosetimo mane penjo makoro ji biro penjore juma mokalo nchane wawuoyo weche mag arita kwe game gino koro kama wawinje godo mbi mar Raymond en narito mar kwe ber kaluo dhok manyocha ikwale gweng tikete probox ka koro chung gi Victor jokuoge manega ji e Kisumu kae odhiambo michwachwa ji gi pala to ng'ato sethoka koro wayudo ka OCS mane chicho manyo ticho tamocha koro tim nade obedo transferred kuonde koro ka oganda wa bende winjie mondo mikiko bed gima ponono jotele mo winjo mit sirikal nikech ngini gigi be kiyiero to kiyiero dhana guogi lawe iyiero samoro jok ma bende nigi tenruok penjruok ma japiny mawinjo wa e redio sani ma samoro kata TV ongego to man gi TV bende oganda luo te en ni kunyiso wani wanie sirikal bas umbende koro wambe wawinjie to jite ok nyal winje gi seche achiel mano bedo oganda nyaka ng'e ni ok didonji dichiel tiseloko gik moko te gik moko biro mos mak mana ni jotendwa manie sirikal bende koro nyaka mi jakom tich mayot mondo mi jopiny bende winjie ka gini chala ng'o gini bende chopo ne gibede sirikal ni kiko bed mana gi Nairobi ka gi teche madongo machalo mekwa gi to gi jok momi nyamburko ok ji tema sirikal nyalo miyo gari mondo mi ging'ie ni to gik miywayo manyalo chopo kaluo manyalo konyo oganda wa bende chopo ne jopiny mane penjo mantu kao kamano to ibiro mana bende wacho ni wanie sirikal ndalo mako bodo kanwago gombaka ni winjo ko wacho ni Raila osemiyo tich koro tiuru ok iwacho ji adi ma ibiro nyiso ji ni nie sirikal nyaka nchi donj kanyo ngima ji adi miseloko Victor kachiko monda awene ken iseloko ngima ji adi kata ji ari adek isiko ingene ka ine men gari madongo gitero madongo awacho ka pile gi bodyguard ine ma jogi oluori koro kichaki dugi nyiswa godo ni ngeni an CS iwinja
Ning'eni an minister. Minister no nyaka tickle down mentality ma wan godo ntiere kaka inyalo kelo oganda wang' achiel mondo wang'eni to opportunities mage mantiere ma jo wanyalo invest mondo lok ngima oganda wa. Ka ok kamano to bende wanyalo mana riyo nikech isegweno to iseogwang'. Ginyalo miyo jakom tich matek mana mar ni wanie sirkal to gik mitimo gin ang'o? Onge. Erokamano. Miya paro nyagendia moro wer namba 87 ere jokeyo. Ken wach nitie kuom waka agombo ni itiek mapiyo piyo mondo odhi e wach machielo. Apani we wase mere kongo ni. To mana kan winjo Fredo seteneno. Gikone to kata kochopo yiero magana 27. Kaponi ODM gi UDA biro bedo ni tiyo kanyakla. Mano bende jopiny biro bedo ka penjo ni to thuolo mane untiere godo kanyakla chango mwaseneno manyalo miyo ni kor waselwedo riwruok makama. Koro en gima nyaka to jotelo mantiere lemo mag telo e ODM to kachiel kod UDA nikech duond buche gi duto ntiere kaluo. Oyier gi UDA kata intiere lemo mar telo e sirkal kokalo UDA intiere kod ting' mar in bende chwale minyalo chwalo e tiyo kod teko minyalo tiyo godo. Ni wacho gimoro ni yande ne Boni Khalwale ywak ne dibed ne winjruok mobedo ma sirkal mar Manywanda ni ochal ka gima koro ochiwo thuolo mathoth ahinya kata teko mathoth ahinya ne joma wuok e gwenge mamoko ahinya to mano ka king'iyo kaka noloso gima ne temo imulo gwenge mag Luo Nyanza. To king'iyo kata mana gwenge mag Imbo mar Kenya ok apani gin marach ahinya e sirkal mar William Ruto nikech king'iyo kata mana kama wacho ni nja ne miye Samuel Atandi jaod bura ma Lego Usonga kaka jakom mar komiti mar budget. Jatende en speaker mar od bura miluongo ni Moses Wetangula. Mabende pod intiere kod teko mathoth ahinya kata bed ni onge kod teko machiel kachiel nikech kaka chik tayo chenro mag loso chenro mag budget. To pod intiere kod teko nikech en motelo en prefect mar od bura. King'iyo kata mana jatend migawo mar omenda John Mbadi, chak ng'iyo jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Jatend gi mabende pod chalo prefect mar gi pod en Musalia Mudavadi. Mabende en jotend migepe. Koro pod gintiere kod mbi motegno ahinya e sirkal mokwinjore bed ni samoro chak irwako weche moko mag akwede mag dhoudi ne samoro lewo mathin madibed no ndong' ne jomoko. King'iyo kata mana thuolo miwacho mag chwalo chenro mag dongruok e gwenge en ting' makoro jotelo makoro ikono bende nitiere godo gin bende gitime maginyalo timo gi yo maginyalo ywayo mondo kaponi ng'at machielo imiyo to ok nere ka gima ni koro nitiere akwede moro kata samoro nitiere athuya moro mitemo kel mondo mi tem gayo ni jima moko keke yudi. Kora paro ni mano siasa ma kinde mare winjore bed ni rumo. Iparo kane Rigathi Gachagua owuok e telo to ka samoro gima ne samoro wuogo oko motegno noko bedo ne mayot to yudo yo monyalo tiyo godo mar temo wacho ni oganda wa kori gole sirkal ma ok en adieri king'iyo kata mana nonro manyiso ne pode oganda mawuok e Masai ma pod thoth e sirkal kata mane bede migepe mag sirkal. Koro pani en kit siasa moro ma kwa wuokie to piny Kenya nyalo bedo makare mondo mi oganda duto bede kod thuolo ma akwede moko miwinjo samoro donjo gi magiko ne chopo keto wa e siasa moro matinde wabedo wagoni ma otamore loko kitenie pod wayudore mana kama chalo kama. Erokamano ahinya. Nyakoro Mwajwang' ok